Gone Nyasaye kamano nikech ober omiyo thuolo nyadichiel wabedo mangima. Adwa mosi jawinjo gi janeno. Happy Sabbath, Happy New Year. Kawuono wan gi weche ariyo ni en Sabato maler modonjo higa manyien. Saye ma jang'wono timoni ng'wono gi an bende kendo wabedo mangima nikech herane. Jawinjo thuolo de tam mondo go erokamano kuom higa mangima. Adwa ng'at ma chunye lit kendo jomoko nigi chandruok mopogore opogore. Higa mar 2021 obedo gi weche mapek to kata kamano wago loka. Emomiyo amor ahinya kawacho ni Happy Sabbath kendo Happy New Year. Kang'eyo ni chake nade bende kang'eyo ni higa mokalo chalo kodi nade. Gima ng'eyo achiel ni Yesu nyalo weche te. Kendo adieri abiro medi teko tinendeni ni kata chal nade to pod nitie geno. Walem. Duong' gi pak odogni Nyasaye mangima nikech ber. Miyowa thuolo jadolo mondo obed mangima nyaka kawuono nikech herani. Higa obedo mabor ndi to kata kamano wachopo higa manyien. Chak kodwa tinende higani, jumani, dweni. Ngima waketore lwetie Sabato mokwongoni mar higani madiwuo gi jawinjo gi an bende. Hori kodwa nikech wadak e piny marach. Ka walamo ite dwokwa e nying Yesu wakwayo. Amen. Jawinjo jayalo man kodi Charles Odinde kelo weche madongo kawuono ni to moloyo higa manyien. Thuon wach wacho ni kelie geno kendo. Nyathi Nyasaye manena kendo winja. Kelie geno kendo. Ing'eni ng'ato ka wacho ni kelie geno nyaka bed nitie gimoro misetimo manyo geno onge. Bende samoro nitie gimisekelo to geno no onge teko. Kamoro bende onego bed ni kelo geno no to kikelo emomiyo wacho ni kelie geno kendo. Ka ng'ato wacho ni kendo nyiso ni mar ariyo. Kamoro mokwongo cha kata madhi nyime no ok nyal konyo. To polo chano mondo akelni wesni kelie geno kendo. Som koda kwan 13. Kwan 13 nitie weche madongo madwa somo kodi tinende ni mos. Kaeto wapuonjre e tarik 1 e dweni higa marachni gi Sabatone. Kwan 13 wes 3 ema chakogo. Owacho ni omiyo Musa noorogi ka pod gia e thim Paran mana kaka Ruoth Nyasaye nochike. Giduto ne gin jotend jo-Israel kendo magi e nyingegi. E dhod jo-Ruben ne en Shamua wuod Zakur. E dhod jo-Simeon ne en Shafat wuod Hori. E dhod jo-Juda ne en Caleb wuod Jefune. E dhod jo-Isakar ne en Igal wuod Joseph. E dhod jo-Efraim ne en Hoshea wuod Nun. E dhod jo-Benjamin ne en Palti wuod Rafu. E dhod jo-Zabulon ne en Gadiel wuod Sori. E dhod jo-Joseph tiende ni dhod jo-Manase ne en Gadi wuod Susi. E dhod jo-Dan ne en Amiel wuod Gamali. E dhod jo-Ashar ne en Shethur wuod Mikael. E dhod jo-Naftali ne en Nabi wuod Vosfi. E dhod jo-Gad ne en Guel wuod Maki. Wes 16 kwan 13. Mago nying joma Musa nooro mondo odhi ocheng piny Kanaan. To Hoshea wuod Nun nochako ni Joshua. We adhi kodi mos nikech history ni ng'eyo. Ngima osebedo ne jo-Israel matek e thim. To Nyasaye ma jang'wono ogologi terogi e piny mosingo. Ng'e wach thuon wach monowuoye ni kelie geno kendo. Yawuoyo wuotho e thim kendo giol. Gigombo dhi e piny mosingi mawendo. Mana kanyo wachako January ne wagombo ni jawar kichop kodwa Desemba e wachop. Desemba nyochop ya jawar kichop kodwa higa manyien e wachop. Agone Nyasaye kamano kuom gimoro achiel. Nyithi Israel wuotho kendo ngima tek. Yore moko kadho kuom godiechieng'. Piny ni Yesu wacho ni wana ne malit to kata kamano oseloyo. Wajiwre ajiwa pako Yesu ma jang'wono. Aneno list mar joma Musa oro. Kaeto yawuoyi ariyo madowuoyo kuomgi. Mano Joshua wuod Nun ma Musa noluongo ni Hoshea. Kaeto gi Caleb wuod Jefune. Ji 12 gi oyiero nikech tekogi. Bende oyiero nikech kako nenogi. Ji mang'eny ong'eyo kata mondo yieri bedo jakwath e kanisa, kata ibed padri, kata ibed pastor, nitie gima ji ng'eyo kanyo. Kata mondo ibed jatelo mar mine nitie gima ging'eyo. Emomiyo Musa oyiero jo-Israel dhano modhuro
to kawo 12 kende. Giwuok gidhi chengo. Omiyo gi weche ni johera ka udhi ng'iu ka piny no chalo. Joma nitiere kaka gichalo gi kaka wanyalo mondo wakadhe, nikech nosesingi ni adieri gidhi kawo pinyno. To giwuotho ka gidhi. Wes wachikre Wes 25. Nitie weche madongo madwa kadho kodi piyo piyo e Wes 25. Bang' ndalo 40 ne giduogo Kadesh e thim Paran ka gia chengo pinyno. 26. Mi gibiro ir Musa gi Harun kod oganda jo-Israel duto. Ne gipimo negi wach kendo ne ginyisogi olembe mag pinyno. 27. To ne giwacho ne Musa niya, ne wadhi wawuoth e piny mane yoro wae, mi wanwang'o ni e piny maberno kendo momew, kendo magi olembe manyak kuno. To jopinyno rateke kendo miechgi ochiel motegno malich, kendo ne waneno nyikwa Anak kuno, gi jo-Amalek, gi jo-Jebus kod jo-Amor modak e piny gode, kod jo-Kanaan modak e dho nam kendo e bath aora Jordan. Yawuoyi kelo report chien. Jo-Israel obedo piny rito kendo ging'iyo adieri, to bende report mokelo ba adieri. Ing'eyo onge gima ji ohero kaka report mabiro. Nitie ripode mabiro mabeyo to nitie moko mok bi mabeyo. Yawuoyi obedo piny rito report ma ji 12 kelo. To yawuoyi 10 oriwore report achiel. Jandiko moro wacho ni it is not easy to operate in an audience. Tiende ni kichung' ng'at achiel e kind ji kata ji 2 kende, on the contrary opinion ok yot. Ibiro yie koda joma ng'eny wacho ni majority is the democracy, to wa kweri not always the democracy. Joma ng'eny wacho ni ni jogi osewacho ji mang'eny oselowa bura. Ji 10 kono jo-Israel ni oyo kelo to wakelo lembe, to gima wafwenyo yawuoyi ni kono maroteke marobede kendo ka ging'iyowa wachalo mnadede. Goane picha ka ji obedo piny rito duoko maber. Goane picha ndalo 40 kokadho ka girito duoko. Goane picha e chengo motim e ndalo 40. Gimanyo pinyno magitieko te. Kaeto amor gi Wes 30 som koda. To Kaleb nokwayo ji e nyim Musa mondo ling' kowacho niya, wadhiuru piyo mondo wakaw pinyno, nikech wan gi teko monyalo kawego. Apako Yesu majang'wono. Mae tekona. Obe pon wacho niya, kelie geno kendo ratego konye mondo liete gi nyithi kiye ni gibiro chiemo. Kone joma ohand gi orumo e higa manyoro ni higa ni biro nyalore. Kone joma school fees otamo makoro go kwano tok donji kone gene nitie geno kendo. Kone mondo liete ni kata bedo ni gidong kaka gidongno. Kone chuo liete ni kata bedo ni gidong kaka gidongeno. Kone ot maonge kwe ni kata otek kaka otekno to geno nitie. Winji Joshua wuod Nun, Kaleb wuod Jefune ochungo chokruok. Kisomo Bible history to wacho niya, jo-Israel nomuoch gi ywak ka giwinjo duoko moa e piny mawendo. Kendo ne giwacho niya, Nyasaye, to kare ni golowa nono kendo ichikowa piny mok wanyal. Nikech ang'o? Duoko biro ni gin robede roteke ka ging'iyo jo-Israel to chalo dede. Jomong'e dede ong'eyo ni dede gima thin mogik. To ka ng'ato pimi gi dede mano ng'ama otieki. Emomiyo ka gikelo ripode dhano 10 gi ni duogo to waduogo adieri, Nyasaye oritowa, to gima oke achiel ni oyo wachalo dede e nyim joka. Chuny ji ol, yawuoyi chako dawo. Mumba wacho ni yawuoyi noywak, eka Joshua gi Kaleb wuod Jefune nochungo kono gini oyo wanyalo kendo nyalo kawo pinyno. Apako Yesu majang'wono. Thon wacho ni kelie geno kendo. Chieng' moro achiel liech omako ich ka achiel gi guok machalre. Gona picha mar liech kane gich, kaeto gona picha mar guok be kane gich. Koro gifwenyo ni gin osiepe, gigo mbaka kaka joka ng'ato. To liech kone ni an gich, to guok be kone ni an gich. Jomosomo sans ong'eyo ndalo ma guok tieko kaeto nyuol. Kaeto guok onyuol mokwongo to dhi kuom liech openje ratego, ne nyithindo manyuolo koyokre, in pok inyuol dweche 6. Liech kone ni an mating'one liech, to in minyuologo guogi. Guok ochako mako ich mar 2, dweche 12 maluwe chako nyuol kono liech, to higa ok orumo asenyuol diriyo, in pok inyuol. Liech okone ni mating'one liech ok guok.
chako chopo dweche 6 maluwe, dweche mar 18 chako dhi kuom liech. Liech pok ginyuol to ma puonj kod odiechieng' achiel. Liech owacho ni podi nikech mating'o ni ok guok to liech. Jomong'eyo ni liech tieko dweche 18 kata dweche 20 kata higa 2 dweche 24 luwore gi teko liejno. Guok okone ni gik miting'o no ok liech nikech ang'o? Ting'o muya. Onge ng'ama nyalo bedo gi chokono liech higni 2 kapok onyuol. Biro kon ni nyathi Nyasaye ni nitie impossibility thinkers. Tie joma paro e kit ngimawa ni moko ok bi nyalore. Wawuo kodi janeno gi jawinjo ni pod nyalore. Emomiyo Joshua gi Caleb ochung' kono gini yawa kata report chalo kako chalo no to ng'euru tinende amedo geno ni wanyalo kawo pinyno. Kang'eyo budget moko donjo ni higa mokadho, higa ni biro nyalore. Bendo kang'eyo gimikadhe awuog ng'ama osetuore e higa mokadho, nitie geno ni biro chango. Awuog gi dala manyo ipano rumo, tie geno pod ibiro yawe. Awuog gi chiliel manyo gigene okaw motieki, jawar pod nyalo. Bende awuog gi nyathi kich mokwamo ma onge geno makiny. Akelo ni geno kaka Joshua wuod Nun gi Caleb wuod Jefune mano chungo chokruok mokono gini oyo wanyalo. Ta dieri kaka no wacho no ne gichung' chutho ma gichopo piny Kanaan. Apako Yesu ma jang'wono. We akoni ratego ni podi biro chango. We akoni mamana ni podi biro ti. We akoni jaduong' ni okorumo podi tie geno. We akoni manyo school fees othago higa mokadho ni Nyasaye mangima pod nitiere. Amedite kutinendeni kawacho ni kelie geno ne ng'ato. Joyalo yaluru ni Yesu duogo kon gini nitie geno jawar biro. To Nyasaye lemne giuru ni chang nitie nikech Nyasaye mwatiyone en Rafa mathiedho ji. Bende kon gini geno nitie makiny gibiro chiemo nikech Jehova Jire Nyasaye machiwo. Bende kon gini nyalore nikech Jehova El Shaddai Nyasaye majachwech. We akonye weche madongo ka ni ang'eyo an gi in ni weche wakadhe mapek. Korona nyo mako wa kendo ngima nyo tek ndi sayo othembo kodwa mwachopo higani. Ang'eyo ni ohala to nyo timore ndi orumo ji odong' nono pod nitie geno. Ang'eyo ni dala moro nyochung' chutho kawuono piny otuo onge moro. Anasomo Uganda ang'eyo. Ja history moro gona story Uganda kone ni ndalo mne lwenyi nitie ne piny lich. To sani king'iyo Uganda kako gerore nyalo wuoro ahinya pinyno. Kichaka Busia nyaka Kampala mekad midhie skul kuma wantie. Pok aneno ot masemi permanent Uganda. Udi te olos gi bricks marach mogik. Nikech ang'o? Kanyo lwenyo rumo to nyo kone gini geno nitie nikech ang'o lwenyo ok chak bedie ng'ama gerero gera. Kendo spirit magin gono ema adwa kono jawinjo gi janeno ni higa chagi higa ni opogore. Wakadhe weche mapek, waidho gode, wakadho nembe gi aore, jomoko nyumore meje mapek, jomoko nyonie jela, jomoko nyobore ward, jomoko ngima otamo, jomoko kwe onge, jomoko onge nyithindo. Akelo ni geno mar Joshua wuod Nun gi Caleb wuod Jefune ni Kanaan wachopo. Kanaan mar pinyni, Kanaan mar polo ni Yesu biro. Kende kit ngima odiechieng' kod odiechieng' hera duto ma wantie adwa koni wach ni pod nitiere geno. Zaburi 40 wesa 1 Daudi ndiko weche mamit na ahinya. Zaburi 40 wesa 1 owacho ni ne arito kony mar Ruoth Nyasaye gi kinda bang'e nochiko ite mi owinjo ywakna. Ne oywaya ka ogola e bur malich mi awuok e chuodho motimo todo eka ne oketa lwanda mi achung' motegno. Wesa 3 ne opuonja wer manyien mipako go Nyasachwa, gima thoth moneno kamano biro bedo maluor kendo gibiro keto geno gi kuom Ruoth Nyasaye. Ket geno ni kuom Ruoth Nyasaye nikech wadhi dala. Ket geno ni kuom Ruoth Nyasaye nikech jawar biro. Ket geno ni kuom Ruoth Nyasaye nikech nyalore. Joshua wuod Nun, Caleb wuod Jefune ochung' e kinde anyuola, ochung' e kinde oganda, kono gin adieri dongo to gidongo, robede to girobede to ok lich wabiro nyalo nikech ng'ama nie ng'ewa ng'ama pek malogi.
Ondiki Luka gimok nyal gi dhano nyalore gi Nyasaye. Apako Yesu ma jang'wono. Ema medo medite kutinende ni iserito gaming'a. Daudi wacho narito gaming'a nyaka nochiko ite mi oduoka. Gola e chuodho oketa e lwanda. Wendeni odwa puonjigi an bende tinendene. There is hope this year. There is hope this week. There is hope this month. There is hope this Sabbath. There is hope today. Wa mediteko nyathi Nyasaye chiliel kasri nyathi kich jiwri yalo wadwa bedegeno jok mokwamo biro nyalo. Joma nyok nyal dhi sikul biro dhi sikul igane. Joma nyo yore gi odinore biro yawore. To moloyo geno makelo ni enene jawar biro. Kendo adieri ka ng'iyo history mar pinyni to nyisa ni jawar koro chiegni. Kendo en mene dot odwang'o tija gi tiji eni mondo yawne. Kendo ki yawne to donjo ochiemo kodwa kendo dak kodwa manyaka chieng'. Engima wa odichieng' kodichieng'. Nyasaye ma jang'wono miyo wateko mondo wakelie geno. Emomiyo Daudi miya teko ahinya. Ne arito kony mar Ruoth Nyasaye gi kinda. Bang'e nochiko ite mi owinjo ywakna. Ne oywaya ka ogole bur malich. Mi awuok e chuodho motimo todo. Eka ne oketa lwanda mi achung' motegno. Chung' motegno ke jawar golie chuodho mar otodo e oketie lwanda. Koseketie lwanda tiwero wende mag locho. Bede gi neno minyalo nyiso ng'ato makelo geno. Bede gi neno minyalo kono nyithindi makelo geno. Bede gi history minyalo wacho makelo geno. Bede gi ngima manyok ng'ato koneno to puonjore gimoro kuomi. Pare mon matindo mine madongo puonjgi uru ni kata gichako dak ngima tek kaka tekno to nitie geno. Puonje nyithindwa matich otamo ni nitie geno. Kendo kone ji ni kiny opogore gi kawuono. Iwinjo manyoro osekadho ma kawuono waneno kiny ni lwet Nyasaye. Geno nitie e kit ngimawa odiochieng' kodichieng'. Amor gi Joshua wuod Nun, amor gi Caleb wuod Jefune. Kata ji wacho gik ma contrary, kata ji kelo gik ma onge geno, kata jomoko wacho ni ok nyalre, gito gichung' giwacho ni ginyalo. Dala pod ibiro yawo, tindi pod ibiro somo, ngima pod ibiro nyalore, ohala pod ibiro duogo, yore mapek biro nyalore nikech Nyasaye motiyo ne ok dhano. Jeremia wacho wach moro mahero ahinya. Okwonge ng'ano mogeno kuom dhano wadgi, to jahawe kendo jagweth ng'ato mogeno kuom Nyasaye. Ni ng'at mogeno kuom dhano wadgi chalo yien matuo, to dhano ng'amogeno kuome rumo piyo. To Jehova kwa geno kuome to yien modak e tie aora makata kako tuo kako tuone to otero tiende malo kendo modho pi piny. Ok oner bende ok onur. Jachwech Israel kendo jaritwa pod ngima. Nitie geno nyalore. Nitie geno ibiro chango. Nitie geno ibiro kendi. Nitie geno kwe biro duogo. Nitie geno ni wakadho loka. Bende nitie geno ni Yesu biro. Nitie geno ni jala biro yaore. Bende nitie geno ni Nyasaye buting'o wa malo. An kuma antie ni gima ng'eyo ni gimok nyale gi dhano nyalore gi polo. Bende kuma antie ni gima ng'eyo ni ma dhano paro nok nyalre go polo loso. Bende nchana kono siepna moro ni Nyasaye mwatiyo ni Nyasaye ma joyuma. Ang'o mi awacho no joyuma? Tiende ni apo ka chopo studio kama no yuma ma Nyasaye. After all jadi man oko kanyo monego beni yalo kuma koro antie ni. After all jadi monego beni somo Uganda kuma antie mok an. Apenjo jadi monego beni koro timo gik madongo. Nyasaye joyuma. Oyumbe no ichopo go higani. Oyumbe no ineno go dweni. Oyumbe no ineno go tarigni. Oyumbe no chopo go 2022. Nitie geno, kelie geno na nyathi kich. Kena neno list ma joma no yiergi, yoro yawuoyi madongo, yawuoyi mariek, madhi chengo piny. Kono gini awa, kelnwa uru gima nigi geno. Ji apar to dagi. Okwanyal, jokaroteke, jokarobede, ewiko ya wagirieko. Joshua wuod Nun, Caleb wuod Jefune. Kono gini oyo, we uyuak. Dembre uru nikech Nyasaye ni kodwa. Emomiyo, lwenj mwakedo pile ka pile ok mar dhano. Lwenj mwakedo pile ka pile ok mar ring'o kaachiel gi remo. En lwenj mar Jehova. Chutho mar wach to wadhi ndalo ma piny rach. Bende chutho mar wach wadak e ndalo marach. To adwa koni ni nitie geno. Nikech lweny ok marwa. Ing'e gima thagi nyarwegi. Bende akoni gima thagi jaduong' ni itemo kedo kendi.
Jomunge Kisumu ng'e ni ok en physical. Ok en lweny migoyo gadong. Ok en lweny migoyo gi gasere. En lweny ma Nyasaye magonwa. Ka jawaro telo mbele to chako dong chien nitie nyalo. We akoni ni nitie geno. Higani, e dweni, tinendeni, jumani. E higa marachni pod nitie geno. To geno madogo higo mogik ok en mar Kanan mar pinyni. Kanan mar pinyni nyalo bedo ok rach, but gima awacho en Kanan mar polo. Wagombo neno Musa gini gi Elijah. Wagombo neno Joshua wuod Nun gini ka waromo. Wagombo neno Ibrahim makwarwa gini. Wagombo neno jok manokedo matek mondiki list mar Jibrania 11. Ted matek, amba kedo matek mondo wachop dalano. Nitie geno wadhi kadho oko. Kata joma lek nitie momako kit ngimawa, kata ko Jezabulon magowa, kata kit ngimawa mane wachalo gi dede, to Nyasachwa biro chung kod. Walem kodi ka wacho niya nitiere geno e nying Yesu wakwayo. Walem. Ini kendi minjore gi pako gi dendo kendo gi lamwa go niero kamano jadolo. Eno lweti e higa achiel kiritowa, ngima obedo mapek kendo yoro bedo malich chutho. To kata kamano wafwenyo wach achiel mar Joshua wuod Nun gi Caleb wuod Jefune kodok gi wacho ni nitie geno kendo wanyalo. Adieri ne gichoko chir ma gikawo pinyno. Wan bende wachomo kuma pek moloyo kendo korona ne ka gi tuoche mopogo wakone gi kone. Owalo rumo miwa geno kendo parna mulite gi nyithi kiye. Ngima wakete lweti. Igo chakore manyien jadolo gima kinyo kwa ng'eyo to wang'eyo ni nitie geno. Ngima wabede lweti odiochieng' kodichieng'. Jehova Jire, Nyasaye machiwo. Ine Jehova Roi, Nyasaye mar kwe. Ine Jehova Shalom, ikelo kwe. Ine Jehova El Shaddai, ine Jehova Ligibor, ine bendara maru El Shaddai. Kendo ine Beneza, nyaka ka isebedo jakorwa. Ngima wakete lweti parna mamano, gi jaduono, gi nyathino. Kwane biro wadi mochopo machiegni. Nyalore, pod nitie geno. Amen. Mani kodu jalo Charles Onyango Dinde. Alemo Kisumu Central SDA. Number na 0727 42 42 94. 0727 42 42 94. Sa iko miyange mato mingima nitie geno igani dueni tinendeni kijumani. Amen. Hallelujah. Hallelujah.